koda twak okinyi ma kawuono kendo ngadhi kod nyime nyaka sabich mane kinde mang Sharon Ongao kelo twak machalo kamano. Gini sigana ni obiro kuok kaunti ma Homa Bay to kodh ne ogoyo counties duto. Nitie mano kata matimore kaunti ma Kisumu, Nyando, wange maber ni komuoch gima timone Oganda, mantiere kaunti ma Migori, kaunti ma Homa Bay wasewinjo karka. Kaunti ma Siaya bende koth no medo mana goyo kinde mantie sani. Mesha Odede kinde ka kinde ywak en mana macha ka oro biro ka koth biro wanoko Oganda wahinyore resruok owuok kama chalo nade e kinde mantie sani ka koro iluongo josiasa, jod bura gi jotendgi kama gintiere kacha makoro ywagni chak dokne. Erokamano Cleophas. Mokwongo jopiny nyalo ywak ne jood bura to ma ok en tich jood bura. Ma en tich mar national government kata sirkal mamalo koriw gi sirkal mar loch gwenge kata county government. To e chien ka dwe achiel kata ariyo machien ne waneno ka nitie meetings mamoko nobedo chaired gi as far as deputy president gi governors magwa ka inyalo paro Honorable Nyamita mane giwacho ne jopiny ni gini gisenene gi malo kendo ginene gi chien. Ne ok wa expect ni obiro chopo kama ochope ni nikech ne ochalo gima none gi chien. Chalo ni nitie ng'ikruok kamoro e implementing gik ma ne gikalo e buche ka. To ng'ikruogni e kama koro jotendwa machalo wajumbe nyalo donje nikech gine makoro gitimo oversight. Gima ne utango ne pesani ma uwacho ni El Nino kobiro to mae kaka ikruok maru chalo e county government to mae kaka ikruok maru chalo e national government. Kae makoro wadware riwruok e duond. Kendo koro kwadwa ng'eyo ni ng'ama ni mrengo mane kata ng'ama ni kanyo. Onengo wabunge koro riwre sechegi mondo oket the executive to task nikech ne waneno ikruok ma pesa bende nokwa maparo ni bunge nochiwo pesa mondo oket e disaster mabiro. To gima lich mokalo en ni gini wanene kinde ka kinde. Ndalo moko nitie manoduong' Budalangi moingo any other part of the country. To sani Budalangi nodhi ma wachne kata kuponi nitiere tungni matin e kinde mag koth to ok chal gi kinde machon kaka ne waneno Budalangi. Ok sechegi wakawe lesson manene to wawach ni e kinde cha Kibaki notimo ang'o Budalangi momiyo Budalangi odok piny e wechegi to kuondewa pod dhi nyime nikech kama chalo Ahero aparo ni ka en kamoro achiel kata kuonde ariyo ma pile ka koth biro to nyaka jogi dare utgi kendo nyaka ok kare katek ahinya to sirkal odar jogi oter kama chielo permanently to gikaw low man kanyo gitime project machielo kata ka en project mar pur to dipo kamano kelo konyruok mosiko nikech joka koro biro bedo e wi got kama otergi odhi ong'iewnegi gi sirkal to kama giweyo ni sirkal okaw to kete kata pur moro malong'o kata ka en pur mchele nikech kano ipure mchele to bed ni kama en osiko timo pini en koro wapure mchele to biro konyowa e twak ma bende ne wan go chien ni production wanyalo bed ni koro wakelo chiemo to sechego ngima ji bende wareso an mane kaka ne en ywak mabiro kinde ka kinde